Boma ma Kisumu kuom thuolo machielo odiechieng' ma kawuono ochungo tiyo gi geche e moko kuom apeyni e chuny bomano. E oboke manogol kod jatend boma na Balawanga, apaya ma Oginga Odinga kod Omola Gar iloro chakre saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo, ka apaya ma Jomo Kenyatta Highway kod Awuor Otiende biro bedo kiloro kendo iyaw e kinde mopogore opogore e kind saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo. Ikwayo jopiny mondo ti gi yore mamoko mag wuoth e apeynigo moting'o wuotho kod tiyo gi ndigni e kind mamoko. Odiechieng' ma kawuono ni wabiro mondo walos chenro mar kaka Kisumu City nyalo chiwo ranyisi maber kuom yore mag wuoth ei town. E piny mangima oseyudi ni yot kendo ber mondo ji owuothi mang'eny kaka nyalore, moloyo to ka wan ei city kata e town kata e chirni kuonde ma ji nitie mang'eny. E ndalo mokadho ji osebedo ka konyore gi mitokni kata gi yore mamoko. Okoro nitie chenro ni mondo kayot kendo kaber to ei kuonde ma ji odake mang'eny mondo ji owuothi, nikech wuoth kende bende kelo kit ngima makare. Kisumu has also really implemented a lot of NMT. They have done NMT phase 1, which is the Kisumu Triangle. Now Kisumu NMT phase 2 is almost at the home stretch because 72% of it is done. So Kisumu has been one of those cities where they have embraced sustainable transportation. Wuotho no dhi rito ngimawa kendo dhi geng'o tuoche mopogore opogore ma osebet ka chando sana jopiny. Koro wan kaka vijana wadwani wabed forefront kata kipaumbele mar ng'iyo ni wamedo jiwo jopiny wadhi mbele gi timo gik aina gi eka mondo mi wadag ngima makare.